Gik modoyo wacho kagi onge mwaseneno e TV. Gik mineno wacho kae ma graphic in imagination. Ni Gachagua owacho ka kanisa ler no monjwa. Oneno kure kume kanisa ler no. Images me waneno makata in apani neno. Egin images ma oke wane kanisa for the first time. Awaneno yudhe oko mar kanisa me ba kite to ba police ba tear gas. Mago wuok gin pichni mone. Ento wuoyo ka gima kume Gachagua ndike ni enti e tok Gachagua ma Gachagua ndiko paragraph oseng'ena adek. Kechen puonjo paragraph. Paragraph adek ni onene en anene Facebook en ka osiepa. Facebook e paragraph widie wuoyo kaling. Pichni go benitie. Widie wuoyo kaling. Bonyalo ling Aling. Oling atemo mana nyisi kama aneno ko. Ni bonyalo ling. All right. Aling. Okay. Koro miyo. Bloggers mag sirkal ochako narrative widini okinyi mang'ich ma wach chowuok. Stage management ni pod en narrative mana mar sirkal. Owido biro go ka. Pod en narrative gi. Ineno George. Yes. Kanisa en kama delicate kabisa. Wadhi e kanisa wate kata ane kanisa. Kibiri moyo njae kanisa kaka winjo late. Isolated cases achiel ariyo inyalo yudo ni babunde kamoro. Mae ok ne isolated. Awaneno ka oko kachacha ntie mtok police. Statement ntie ma police ogolo ka masomo kasani. Atemo lero ka mondo widi bo winji. Ni sama police spokesman owacho ni internal affairs unit investigate. Internal affairs units ma police investigate ga mana police kende. Mano is official sani. Yes, internal affairs unit investigate only serving policemen on excesses and misconduct. To Mushiri Nyaga, maen jawuoyo mar police, ogolo statement no ni official handle ne ango kataka. Yes. Ko wacho ni ogai mar police wacho ne jo internal affairs unit mondo wuogi. Ngama lony gi process bilano, machalo an, kuro rito ng'iyo ni to kiny. Obila adi makoro owuog idwano nikech king'iyo statement ma jatelo Gachagua joewueka oluongo nying polise moko mamang' rito jasiasa makama ma rito jasiasa makama. Koro mago jo internal affairs ge madhi luwo gi gini kaka odhi.